And many Kenyans nyalo bedo kod gombo mondo gibed ginge penjo madwa penjo machalo kod ma. And ni tang'o momiyo every time ka politics, ka political change nears, ka election nears, tiyudo ni gik machalo kaka mo nyaka bei idh malo, gik machalo kaka mogo nyaka the economic inflation takes place. Jo Kenya mang'eny nyalo bedo gi gombo mondo iduok gi ni tang'o momiyo any political circle kan wadwa bedo gi change nyaka gik machalo kama bedie. To dibede ni serikal withhold some funds kata maybe nite subsidies moko michiwo ga kasto during this time geta modhi malo to ndalo ineno ka yiero chiegni to gi shoot my brother ni 2026 ka diromo dwe mar 8 dwe mar 9 mogo ibrodo ni koro onge kata mane supermarkets. Ibrodo ni koro gik machalo kaka skari bechgi the seriously during we remember and when we learn from let me call it a set precedent. Nikech kata last elections notimore, you remember during the time of Uhuru, when Uhuru was just about to leave power, the supermarket tingyao moga chiel kende. Kendiko ni you can only buy one packet of unga. Because there was a limited, the availability of mogone was limited, mone onge, gikmachalo koto mago. Samoro sitie magomba odwaka yo machiel kapok yo machuok kapok ka yo matin. Apa ni kata kaka mar mogo jato ne timre nikech koro ne niketo bei ne koro ok giweyo